kapok idhi mbele antiere kod penjo. Muma wacho kanyo ang'eni jadolo in bende. Muma wacho nyisowa ni wabro ng'eyo gi kaluwore kit olemo ma gigolo kendo wang'eyo kotenre kod timbegi. Nyiswa ni to ere kamwa gore lai mar ng'eyo ni mato ng'ato. Awinjo kiwacho ni jo kanisa oyiero joma lemo kodgi joma ni kodgi, to ere kama gidhi giyiere kit jatelo kaluwore gi gimotimo koso gimowacho. Ere kama wang'eyo adier kae, Ambrose? Nikech bang'e twaneno ka koro moko kuom gik matimore bor ahinya gi mondo ok ahero ga ni kwa gi to wakawo verses mag muma to wadiro ka kidi. To koro wa explain gima muma wacho ni you shall know them by their fruits. Kidwa ng'iyo ng'ano ma neema mar Nyasaye ni kuome, mokwongo muma chiel ne ma ni telo me piny ka Nyasaye machiwo. Mar ariyo kidwa ng'iyo ng'ama neema ni chiwo olemo ng'ama nigo olemo. One of the things ming'iyo ma Nyasaye wacho niya, children are a heritage from the Lord, a gift from him. Ing'iyo family mar ng'ato malong'o, ting'i koni ere family machal ka gima Nyasaye nitie discipline, nitie dongruok, nitie olemo. Kwa donjo kanyo to wanyalo chiego maluto nikech ibiro jomoparo ni nyalo bedo ni ema ni Nyasaye gemiro ka karaonge nikech kar gichalo gi kar Eli, the house of Eli. Manyithinde ne bende priests to chodo mone gi to timango wae uru kanyo wang'e jatelo kodonjo ofis ting'iye koni singo mag telo ne wacho nang'o isetimo ma pok itimo karach kaber kawayiego kawadagi kadhi mbele kaduog chien to gemoro no wadwa ng'iye kimuma king'iye to sama kata na jodolo moko obam iyudo ka gine manyithindgi madho kong'o to chodo to tim ang'o bipenjo ka in jadolo ma ong'e criticize ji to kara eri wang'iye uru mna leadership kani ka president Ruto yeti koni jaduong' ne chikowa ne mogo biro dok piny mogo ni kanye jaduong' ne chiko ma kama to kwa donje fruits mag Bible to ji biro gore ngum nyaka kiny. Erokamano nya Ambrose. Nikech kata jodolo ga ng'e gi wan kodgi mogo tie ma kata mna kong'o gi madho okinyi ya godhiambo konga ulevi ya kupindukia.